Radio Ramogi. Radio Ramogi. Weche manyien gi Coopbank. Riwruog weg nyamburko koro ywak kaluwore kod dhungni mag nyamburko ma osekelo pek e chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Gilgil kochimo Nakuru kochakore odiechieng' manyoro. Jalupo moro e gwenge mar Ambakasonga Village Chula Mfangano okawo ngimane oko yoderuok kaluwore kod gino mawachore ni gigwenyore paro kod miyo moro manyo otero. Kod piny owacho mar kaunti ma Migori koro chako chenro mar keto lokruok kaka gitiyo kod omenda e kind mamoko ma en achiel kuom dwaro mar bengi mar piny mangima mar World Bank eka giyud hola moro. Weche manyien gi Collins Okaka. Kamoro moro mintiere nyakoro mga jong'arwa kini machiegni. Riwruog weg nyamburko koro ywak kaluwore kod dhungni mag nyamburko ma oseneno chakre odiechieng' manyoro ma bende osekelo pek e chenro mag wuoth e apayano maduong' ma Naivasha maluwo KCC Gilgil Lanet nyaka chop Nakuru. E ote margi riwruogno wacho ni ma en gino ma okel kod chenro mar kata nyasi mar sidho kondo kurutu mag NYS ka koro gidwaro mondo mi sirikal one kaka nyalo tieko midhiero ma kamano. Ka bende gikoni ma en pek mabiro kaluwore kod yomyom osenyisi kowuok kuom duolno mar Kenha. Ma bende koro gidwaro mondo mi apisas mage madito moting'o koda ka Director General mare ogwetao kaluwore kod pek masani jopiny kaloe e chenro mag wuoth ka gitiyo kod apayano. Jalupo moro ko kawo ngimane oko yoderuok mane gwenge mar Ambakasonga Village Chula Mfangano e sub-county no ma Suba West. Ewi wach ma kaluwore kod report mar Tend Loch Nanga en ni negigwenyore e paro kod miyo moro manyo otero. Jalupo no manyaka sane oseyang mana nonro mare kod nyinga achiel kende ni Musa nyokawo ngimane oko e yoderuok kotiyo kod tol mar Manila oko mar od miyo no. Ma en ler mano chiwnwa kod ruoth ma gweng'no Bernard Olo ma bende noloso kod nyakalondo mar Ramogi e yo maket kod ma. Nayudo sim koya kuom jaduong' gweng' maramba Kaswanga, kijana moro ma ne wacho ni Homa Bay Kothidha mane odak kod miyo moro gweng'wa ka ne oyud ka odere e dhot. Tambe naringo nyaka sin mayudo adieri ni kijana no nodere kotiyo kod tol mar Manila. Nodere e od mama ni e dhot e branda oko twe Manila branda, odere gi branda mar mama ne but dhot. Koro chalo ni mama nodak gi kijana manokia kuma ne aye. Sa nying mano chiwo no chalo kata kitambulisho wamanyo ok wayudo kitambulisho mare. Nobiro kani kaka jalupo gidaka gi mama ni kaka dako gi dichuo. Dagi koro nyose bedo marach ma kano gi kuok tich kata ne gibiro e ofisa ma kama mama no ni koro konyal dak kod kijana nikech koro kijana ne mae gik moko ka usa. Mamiyo nogolo transport dhi. Koro kanyo chopo nyoro to nyo biro gi feri mogik mag donjo ka mar gimoro sa achiel to wuotho mos nyaka dala to mama ni onene. Koro kodhi jaduong' gweng' to jaduong' gweng' advice ni kik onind kanyo kong'eyo gima nyalo timore. Koro nyodhi onindo ka jirani to komondo gokinyi mondo dhi yawne gwen tema oyudo ka kijana ni okawo kudho maduong' okete dhot to dere dhot ka. Piny owacho mar kaunti ma Migori koro chako chenro mar keto lokruoge kaka itiyo kod kata ginyalo tiyo kod omenda e kind lokruoge mamoko kama en achiel kuom dwaro mawuok kuom bengi mar piny mangima mar World Bank. Jojuma miyo ler mathoth. E bwo chenro ni ma isiro kod bengi no mar piny mangima motis kaka Kenya Devolution Support Program, counties ma oting'o Migori idwaro mondo koro chopi rang'iny ma opogore e ndiko jotich mantie kod lony makare, tiyo kod omenda jopiny e yo mowinjore kaachiel kod mamoko eka giyudi omenda maromo milion 375 kawuok kuom bengi mar piny mangima. But they're expected to undertake the reforms to be able to access institutional level grants and also the service delivery, which is supposed to support in undertaking selected projects that the counties are going to prioritize. The first level is strengthening the system, government management, and more so on the revenue collection.
Margaret Gidhiny meterogno mar Kenya Devolution Support Program wach ni chendone geto jiwo yore ma itayogo counties mondo dongruok koro chopne japiny e yo mowinjore. This program is supposed to incentivize counties to undertake reforms in finance and expenditure management, in human resource and performance, and also ensuring prudent use of resources when it comes to undertaking projects, such that they can be able to undertake projects that are responsive to the people's needs. Bengi mar piny mangima miyo counties moting'o mano ma Migori omenda maro milion 37.5 mar tiego jotich, loso chik madwarore mondo dongruok rodhi makare counties, neno ni oketi okenge mabeyo mano ni chenrogo mag dongruok otim kaluwore kod dwaro mag jopiny kod mamoko. Mondo ne ni joma tiyo nigi rieko maber mar tich minyalo luongo ni skills. Kuno nitie policy gaps bende waloso mondo koro wachak ringo motegno kaka sirkal. Grant level mar ariyo koro iluongo ni investment grant. En koro idhi dwar kode project moro maduong' ma kisungu nyalo luongo ni legacy project. Counties maromo 38 kuom counties 47 ma odhi chopo rang'iny madwarore ema dhi domenda maromo milion 375. We have a committee, technical committee, that are going to select one or two projects that will be able to be done to the completion. And I know our main sector that we think is going to change the life of our people is the health. Jalup Gavana Mamigo Joseph Maili mane wuoyo bang' yawa yanga chendo mar tiego jotich ma kaunti ma Migori e boche ni ma Kenya Devolution Support Program ne owacho ni kaunti ma Migori e tielo mokwongo mar chendo ni manotimre kind higa mag 2013 nyaka 2012 ok ne ochopo rang'iny madwarore, gino mane omiyo bengi mar piny mangima ok ne omiyogi omenda kaka ne omimo kuom counties. The previous government, they had this kind of program, but they didn't qualify to the next level because they never implemented what they call minimum requirements, and mostly to ensure the system are transparent and accountable. E boche no ni ma Kenya Devolution Support Program, bengi mar piny mangima geto tego counties e yore mag tiyo kod omenda makare, nywando pach jopiny e chenrogo mag dongruok kod mamoko. Ne Nyakalondo Maramo ikuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Komachielo bude Nairobi kaendi chenro mar winjo bura mar thicho oko e apis gavana mar kaunti ma Kericho Eric Mutai bende koro dhi nyime gi thuolo masani nyime od bura mar Senate ka jogo ma gin MCS e od burano mar kaunti ma Kericho chiwo neno makor ka korgi. Moko kuom gi nyaka sani koro wacho ni gin nok giluto mbolo mar thicho oko e apis gavana Eric Mutai. Eric Mutai ne othicho oko juma mokalo kod MCS 33 kani tude kod ketho mopogore manok moting'o koda ka tiyo marach kod omenda jopiny kaachiel kod tiyo marach kod kata dhi ataro kod chike matayo apise. And when we were inside, yes, these people, okay. I honor this house. Okay, just Mr. I honor this house. Okay, Mr. Witness, just listen to me. So your position is that you did not vote, I didn't vote. Okay, let's move on to the And next. I can even repeat to raise the Bible. Okay, just answer the question directly, please. I never vote. And I'm still repeating, I never vote. So that information, is it correct or wrong? It is wrong because I was surprised when I hear my name already vote. So it's not. That is why I was asking. It's not correct. Just a minute. It's not correct. It is not correct. Okay. And it is. Okay. Let's move on. Member who give my documents to use to apologize because. Okay. I was not. Okay. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Kamati mar od bura mamalo mabende rango weche mag thieth gi thuolo masani nitiere kaunti ma Uasin Gishu e bomano ma Eldoret kama bende gidhi nyime kod timo nonro margi Kenya kaluwore kod chal mar ngima jogo ma ne ochiwo nyarogno magi kanitiere osuptende moko ma itudo kod ohala ma kamano. Jaod bura ma Nandi Hills Bernard Kitur ma bende ne ochiero wach ma kamano kata nochiwo maling'ling ewi wach ma kamano. Okoni nyaka sani nitiere neno moromo ma bende tudo osiptalno mar Medihill ma yudore bomano ma Eldoret kod ohala no ma bende ne gitayo e tok chik ka bende okoni nitiere rowere mathoth ma odiochieng' ma kawuono dhi chopo e nyimgi
mondo mi ochiw neno makor ka korgi kaka ne giuso nyarogno maggi. Nataka niseme this is a serious racket. Nataka ujue pia yale figo yalitolewa yalikuwa yanauzwa internationally. Wagonjwa walikuwa wanatoka ngambo, wanashuka airport hapa, wanakuja kuingishwa pale, vijana pia wanaingishwa, wanatolewa, wana exchange, wanarudi ngambo na pesa mingi sana zinaachwa. So we are dealing with an international racket. Si eti kitu mchezo. Taa kabisa kulipwa. Kwa sababu nilisema wacha nisaidie wengi kuongea hili jambo kwa wazi. Utaona hao vijana wamedhoofika sana. It is a lost human being. They are like garbage. Hii ni vijana ambao tumewapoteza chipukizi. You will see them. Na ni wengi ambao wamefika hapa siku ya leo. Kamati no mabende ochuwe kom koda jaod bura maseme Laktar James Nyekal bange bende brodadho tend hospital ma Medihill mabende itudo koda mibadhi makamano. Kumachielo bure Nairobi kaindi kamada marobila e county ma Nairobi korogolo si mager ni kwethro were masane koro donjore timbe njore makelo pek ne jodak e county ni ma Nairobi. George Seda wachani obila okbiye kata matin ni rowere go dhi nyime kod timbe mag maundugo kaokoni ma en tim magidwa rakore godo ma onge rawera mora ma biro donjore e timbego kendo ma ibiro makiti biro kaone okang' kaluwore kod chik. Goons, vigilantism, all those are outlawed in law. We are not going to relent. Once there is any intending or other using the goons, we are coming for them. We are going to victimize you for the crimes that you have committed, hiring those goons. Si mager makama biro mana ndalo machuo kende banka japuonjre moro ma ntiere klas 12. Nyocha no monji kod kwethro werego e kar dak ma Mihango ka jonyuolne koro sane ywak ka gidwaro ratiro ma nyathigi. Kati nilimkimbiza hospitali, hatukurudi kuongea na mtoto wangu tena, na mahali alikongwa ni kwa ubongo. Joshua alikuwa mtoto wangu kutoka ni mzae, amekuwa mtoto mzuri. Ombi langu ni Joshua apate justice na hii isiendewe watoto wengine. Kiwauliza issue mingi wanasema ni wasichana. Watakangi wale umoja tu wakuje kuuza wasichana umoja wani. Nao umoja wani waende ile site nyingine. Wananyang'anywa simu kama umempatia mtoto simu, ukimtuma kwenda kununua mkate wanamnyang'anya mkate. So hali ijakuwa poa sana. Nikono magajwanka kuratiko chiminyen makelo ni magithundu weche go kaketogi eyo machuok. Riwruogu gi nyamburko koro ywak kaluwore kod dhungni mag nyamburko ma osekelo pek e chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Gelgel kochimo Naivasha chakre odiechieng' manyoro. Jalupo moro e gwenge Maramba Kaswanga Village chula mfangano ka ngimane oko yode ruok wira ne ni gwenyere paro kod miyo moro manyocha ne otero. Kod piny owacho mar kaunti ma Migori koro chako keto chenro makare mag timo lokruok kaka itiyo kod omenda e kind lokruoge mamoko kaka ma en achiel kuom dwaro ma wuok kuom bengi mar piny mangima mar World Bank. Saboro gi sochi kotudri kod kendo ne weche manyien machuok sapar kaka pile weche manyien e yono mar adimba bang' nyiri machuok odonje pautuke kod Milton Ochieng'. Mano nyiso ni demokrasi Mago ne weche manyien kokelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timo ni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money. Ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. Weche tuke e Radio Ramogi. Jaloj mar Olympic e ng'wech mar mita 800 Emmanuel Wanyonyi nodhi e matek mokalo kendo yudo loch e ng'wech makamane tuke mag Diamond League manotimore otieno mokalo. Noloyo jaloch mar piny mangima Bagin mabende wuok e piny mar Ingereza. Wanyonyi mabende dhi e tielo mogik mar Diamond League kata dhi e tuke mag laro osimbo mar piny mangima Tokyo e bwo thuolo ma jumbe ariyo mabiro. Noringo kuom dakika 1 second 42.37 ka Bagin ne otieko kuom dakika 1 second 42.40
2. Gie kindeno jaloch mar midila mar bronze e tuke mag Olympic e mita 300 ma steeplechase Faith Cherotich ne otiyo matek mokalo moyudo loch e ng'wech makamano bang' ringo kuom dakika 8 second 58.24. Bernard Rono en kocha mar Cherotich. Na haswa mimi kama kocha wa Faith Cherotich ninafurahi sana, niko na furaha sana kwa pango yote ambayo imeweza kuenda sawa. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana amemwezeshia Faith akaweza kufanya vyema, akaweza kudefend title yake ya Diamond League. Tunaona msimu huu kwa Faith imeenda mzuri, ambao tunashukuru Mola ama Muumba wetu kwa ajili ya mema ambayo amezidi kumtendea, na zaidi ya yote kutuonekania hasa kama wanariadha wa Kaliet Athletics. Komachielo Nelly Chepchirchir mabende ipuonjo gi jaloch machon mar mita 800 Janet Chepkoskei ne oringo maber e ng'wech mar mita 1,500 moyudo midila mare mokwongo mar Diamond League bang' tiyo gi dakika 3 second 56.99 kama noloyo Jess Hall mawuok e piny Australia. Janet Chepkoskei en kocha mar Chepchirchir. As a coach and a mentor to Nelly Chepchirchir, I'm very happy for her for the results. Nimefurahia sana, hata ukiona vile amemaliza hiyo race, amemaliza kwa nguvu wakati tulikuwa tunafikiria imeenda na msichana wa Australia. So Nelly, I think she has come to age, experience, ako sawa na tunafurahia. Ini wakati wa kufocus na World Championship Tokyo, so tunafurahia sana kumaanisha yeye ako tayari aenda apikane huko Tokyo. Komachielo bende ni jaloch mar Olympic e ng'we kinda Sifan Hassan owacho ni ok obidhi e tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan madhi chakore tarik 13 nyaka 21 ma dwe manyien ni, kowacho ni obiro piem e marathon madhi timore Sydney. Jatuo nero mawuok e piny Netherlands en achiel kuom jogo mibeneno ka nyinge madongo madhi e marathon ma Sydney, ma bende obiro ringo kuom thuolo mokwongo kata ibiro ringi kuom thuolo mokwongo kaka World Marathon Majors, kama koro oketgi rang'iny maromre gi London kaachiel gi New York to gi Boston. Hassan nonyuol e piny mar Ethiopia kendo wacho ni lokruok moseyudo sani eri e kit ng'wech moseringo en gino ero madhi konye, komedo wacho ni ringo e ng'we mag laro simo mar piny mangima ok bi nyalore nikech thuolo dhi bedo mana ma jumbe 2 kende. To president mar tuke mag ng'wech e piny mangima Sebastian Coe opako okang' makoro oganda oserwako wach mar pimo nyiriri manie del kata teko ma jok mamine kapok gidhi e ng'wech mag World Championship madhi timore Tokyo, Japan. Jatelo noero ma onywako tuke mag ng'wech e piny mangima owacho ni pimo makamano biro miyo jogo eko manigi nyiriri machal gi mag chuo ok piem gi jok mamine. Bende jogo eko ma bende biro bedo negative gi Y chromosomes ibiro mi thuolo mar piem e tuke makamago e laro simbo mar piny mangima. Piem makamano itimo aruya kendo ng'ato ang'ata inyalo pime sa asaya mar riwruok matayo tuke mag ng'wech e piny mangima oyudo. Mago e weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Yena mundo miawe lwet Kasuku Raphael wodi nyachulo bote chendo mar Donse Friday edition kanya sa uriti morita watude sapaga rie Ramogi TV adhikelo ni chendo mar penje laktar kao kamano to Jumapil sapaga chiel kogwen warome chokruok mar Yesu oriti uruma sane. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Manawate nyanya butere aoro ni Patrick Moss boy moro mokwenda orwako akimore dalama ukenya jokumui tuto an manawate nyanya butere aoro ni Patrick Moss boy moro mokwenda orwako akimore dalama ukenya Patrick Nyasayo metingi mama do Wod Agustino Kimeri Anyango mama Chinyengi Pisoko